Ngene gini jege nyarawila ose yoko wiye to ntiere kama gidhi ma gidhi gimule chuny wach ma gitieko ne josiasa oko ofuo. Victor, kane inindo gadhula tiwinjo ka ok iikori maber, iwinjo ka dendi lit, to nyisi ni refari tuo. E chieng' monego beni kiny in gi tugo mapek, tiwinjo ka tiendi moro lit, tichaki winjo bende wach moro ni refari tuo ni osiptal. Dilem nango, omed bedo matuo, koso chango mapiyo. Omed bedo matuo. Kendo ipenjo mana ni kanye marame. Mabende kinyalo gone referino simu tikone ni bwana kata kiwinjo kichango to wach ni podo kibiro maber. Kuri manyo referi gie toke tikone ni abiro neno kaka dhach kodi kata bil mar hospital nino. Wabiro neno in bil kikchadi nenda kanyo monde yud muya ndalo med bedo machiegni. Ikri mae e gima jo siasa timo. Mak mana ni sama gitimeni to gitime gi paro matang'. Gitime gi paro ma ok liw. Gitime go bongo murem. Kendo gitime gi wich momoko. Ang'o ma miya wacho kamae? Kenya duong' moloyo jo siasa. Gima timore ni gi kizungu wawacho ni we are courting a crisis deliberately, purposefully and willingly. Wachomo bugo kendo watero pinye bugo ka waneno to jotelo madongo mapacho kae nyaka mawigi otimo lwar nyaka gi matindo neno to gilinga linga. Ne okochuno ni nyaka Justice Lenaola wuogoko mawuo eka koro wan gi conversation ni. Sani makoro Rigathi Gachagua loso ni. Makoro Kalonzo Musyoka loso ni. Makoro Kindiki e koko wuoko ya odhoge duto loso ni. Ncha en kanye ka Lenaola ne poko wuoye mabe ing'eni no chuno Lenaola nikech ing'eni en judge. Sama en judge ni ponono kaka wang'eyo no mbulu biro dhi marach to ntiere kama case biro giki ma chope Supreme Court. To kaka iwinjo Rigathi Gachagua wacho ni electoral process is as credible as the process. Gibiro question the process. Tieni gini dok donji e doho. Koro gibiro wacho niya Lenaola you are conflicted because of sentiments mani wacho chien kacha. You know? Koro mano dhi medo a bigger crisis neke jomoko nyalo biro file motion ni mondo oginene rescue himself from the bench. To bench nyaka gibedi ji abirio kaka ginno. Koro ineno ka we are courting a crisis deliberately mana kaka ne watimo kaka Nyarawela ne wache ka yiero ma 2022 bende no chopo. Koro gima watugo godo ni josiasa wene gini girgi kendgi giwegi. To kama wane ni kaka iwinjori gi ji wuoyecha. Achiel kuom gima ne omiyo jo Kenya no lweny no wuok pacho ka in 2007-2008 ne nekech ji ne onge gi yie gi doho. Kano penja the then ECK chairman Kivuitu to embo wacho ni nyaka embo okianga embo okianga moyombo. Koro jo Kenya nok nyal dhi e doho. Koro ineno ka sama IEBC credibility mare bedo question de yo machalo kamae kiweyo nekech sama koro ineno rigiji loso kako loso no tiende ni people are preparing ground makopo no lawyer. Kora paro ni jogo motenore gi sirikal nikech sani Azimio ni sirikal ok ginyal neno gigi kendo ok ginyal lose sani. To ng'amo ng'eyo gima kinyonge mana kaka ineno rigiji no kunyo bugo modonjie cha da waparie nyaka ne jo Azimio bende ni bugo magineno to ok giikne kech ma to ok gikunyo ting'eni nitie kamoro minyalo kale puothi Victor tido ka bugo moro kisima moro no kuny to ok ike. Ikiani kata nyathi nyalo tugo marach kata mana dheri nyalo wuok gi ng'wech ma dhiang' dhi lwari e bugo no. To kata in inyalo lwari e bugo no. Koro bugo mokuny mantiere mar IEBC ni kik jo Azimio par ni Rigathi Gachagua kende mabiro lwari. Ng'amo ng'eyo ng'at manyalo sudo but bugo ni ka 2027 ochop onge. To maliche moloyo ni jo Kenya nyalo nyumore e bugo ni. Nekech gimomiyo institutions iloso gin ni mondo mi dhano bed gi yie kuomgi kae to ka institutions gi osedongore to gikelo thek
gikelo thek kata mana ruoth e gweng' ka yom ma kawuono ng'ad kes koni ochom koni gima wacho ng'ama winjo onge ng'ama kowne kes onge koro ji nyaka bed gi yie gi ruoth eka ng'ato ka dhiang' ochamo chambe to nyalo dhi ka ruoth mondo mi owach ne ruoth gino. Mar ariyo Victor en ni king'iyo functions mag IEBC tiende ni gini rocho ratiro mar jo Kenya. Nyarawilo wacho weche mag continuous voter registration and boundary delimitation. IEBC nigi officers e constituency ka constituency. Ang'o ma gitimo kucho sani to registration mar voters ok dhi mbele. Bang' yiero ma 2007 nitie ji mang'eny ma hikgi osekalo 18. Continuous voter education magi gik monego bed ni dhi mbele. Mae momiyo IEBC no devolve these units giterogi to constituency level. Monego bed ni puonjo jopiny to nego bed ni jo Kenya nwang'o ratiro margi e yo machalo kama. Kiweyo weche mag elections management kende. To mana kaka ne josiasa neno gini gi wang' matantan gangoch tiang' ka gineno ni kaka ne jo Gen Z odhiro gi ahinya cha. Kendo moko ncha ne wacho no nego bed ni koro girikol wajumbe kaka koro mineno wuok ma iga mangima kama jumbe poko wuoye od bura. Yani iga kata wiki kuode yani ifuole kata mana od bura kata mana dichiel kende to weekend tine liel iga gimo bedo captured answered en ching mana gibedo sworn in kende. Yani ingeni bunge ni to be gitemo bunge moro cha nitiere wajumbe 50 mane poko wuoye iga obed motion obed petition obed ang'one pok gitemo Victor katieke enia mae nyisi bende mana gima ne iwinjo wach ka sama ne jatend piny cha ne chiwo gine State of Nation address mani wicho ko o cancel adani to ko cancel ni to wajumbe jatele timo maber jatele mo penjore ni to karatimo maber to ni un kanyi koro sani nyo un kanyi kare gini ne rach ma jatend piny be penjo kare dani ne rach mana kama to dak ne jogi wachna kuro mana kaka gi wach yiero ni nyo gi ling manyakale na ola wuoyo jogi okonego wuo nikech Kalonzo himself en conflicted. Augustine Chalo Muli mane ochwal nyinge gi political parties last on committee cha nyoyombo Koki Muli mang'ateni koro kose yombo Koki Muli ni maler ken yiero manota gi IEBC mana kaka nyarale wache ni Augustine non wango mbulu 14 Koki Muli nene oyudo abiriyo kae to dhi ogwenyo gini nekech ok odwa ni Koki cha obigi mbi mathoth moneno koro ka sani le naola nyose wuoyo Koki neno ko wuok gi duonde te nyoro Kalonzo konego wuoyi gini nekech ene mano ogwenyo jalcha momiyo jalcha odhido ka manyo ratiro mare mugi ken Kindiki makoro wuoyo ni sirikal ni ng'ato dhi e doni ni gin sirikal ma oluoro chik to Kindiki wiye wil ni obila marwa ni Haiti mano dhi e tok chik mamae makoro idwa luor court order ni mae court order makoro idwa luor to en kanyocha en minister mar interior to tero obila ite gi thuon ka en minister mar interior nitiere court orders manyocha ni ichiwo to dhano extrajudicial killing dhi mbele. Kora paro ni wang'iyo gigi selectively to kama wanie Victor paro ni wan kamarach kabisa bedo ni Azimio tiyo machiegni gi sirikal wan kamarach kabisa nikech Azimio mane nyalo thung'o jogi koro ma bende dhirowa mana kaka winjo penjo to gini oppositions koso gin kure to maduong' ma wanyalo paro negi giduto mwa paro negi Azimio nikech wang'eyo ni giwinjowa ni bugo magineno kisima mokuny ma pi ongeno kata gin giwegi ginyalo biro lwar. Erokamano ahinya Nyakwar Mungajwang'.